Nowito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2025. Bende chenro mag ohala kanyakla kod mago mag wuoth orichore mokalo e chuny bombe kaka mano ma Nairobi, Mombasa, Kakamega e kind bombe mamoko ma bende ng'anyono dhi e nyime gi e kindeni. Moko mathoth pod wamedo miyi kaka weche dhi nyime ka bende dukni mamoko lor e bombe mopogore opogore ma bende ng'anyono dhi e nyime. Gi e kindeni wadwa ni mondo watudre kod lipota marwa Eric Owenga ma bende nyisowa kaka chuny boma ma Nairobi chalo, kaka obila rakore kod jong'anyo e chuny boma ma Nairobi. Erokamano nyakwar Ramogi, abiro achiel kachiel ka ok e apaya ma Ngong Road, kuma gie sani lwasi liet mokalo kaluwore ni rowere mane ochopo ka kar romb gokinyi ne otemo mar mondo gichop e chuny boma Nairobi. Kata kamano ne ogeng'gi koda apisas mag obila mane oramo ni onge chopo chuny boma ma Nairobi, kuma odiochieng' ma kawuono ng'anyo dhi e nyime, kendo ne en ywaruok mapek mokalo mane ochuno obila mondo oti kod rido mar rungo wang' mar keyo rowerego mane ni kod mahu mager mar chopo chuny boma ma Nairobi. Kendo bang'e ne giyudo thuolo rowerego mar loro apaya ma Ngong Road ka mano machiegni kod kar thieth ma Coptic mar mondo kik geche kal, ka giloro kanyo kod kite mondo gache kik kal. En gima nokelo kendo keto weche mag wuoth matek mokalo okinyi ma kawuono gimo saa abich ang'wen kanyo. Gie sani dhano kalo achiel kachiel, ok ging'eny ahinya, kata geche maneno kakalo ka gin achiel achiel mowuok town, to mak mana ni geche mating'o jowuoth to ok oyieni kalo e roundabout ma city ka gidhi e chuny boma Nairobi, kaka okang' maneno ni githiro oganda mang'eny mar kik chop e chuny boma Nairobi, kuma gie sani ng'anyo otedre mokalo, nyakwar Ramogi. Kaka kamano pod wan ka kendo aneno ka apisas mag obila obedo ka mago morwako uniform kaachiel kod mago morwako lewni mag jopiny ng'iyo kaka ginyalo rido mokalo weche mag arita ka tok rowere mane owuok kuonde mopogore opogore mane geto tiyo kod apaya ma Ngong Road kachopo e chuny boma Nairobi nogeng' mar mondo kik gichop e chuny boma Nairobi. Kaka kamano, nyakwar Ramogi, pod wan ka kendo waluwo weche achiel kachiel kok chuny boma ma Nairobi ka odiochieng' ma kawuono. Kaka kamano waduoki e studio an Eric Owenga.